Machegni nyaka romo gi joma yawre kendo mantiere kar ka mondo mako ni chal mar fwambo chenro mar mbako romo kiny makano kaka neno kar ka magi moko madhi bedo kacha kwaluoni e counties mopogore opogore moko bende matimore e piny Kenya gi matimore e pinje maoko machiegni nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chango sa oseromo saa 3 osekalo dakika 3 wakelo ni chal mar fwambo okinyi makawuono machiegni wachako kod magi madhi timore kacha e county mano mana Nakuru odiochieng' makawuono ka koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi bedo kacha ka yango chenro mag gedo mano mar kambi mar wechego mag loso teko mayudore kacha Menengai iluonge kacha ni Menengai Geothermal Project mabende dhi bedo kacha kotimo wechego mag ground breaking kata odiochieng' makano koyango gedo makamago monego bed ni chako mar kambi makamano mar loso teko mabacho kaka wuok e tekono mawuok e bwo lowo kacha wacho ni geothermal mano moting'o nyaka mago mawuok kacha kod muyago maliet mondo mi olos teko manyalo konyo medo chenro mopogore opogore mag bero sectors go mago mag loso mwandu mago bende nitiere kar kanyo mabedo ka luoni geyo moro makare ahinya odiochieng' ni makawuono nyakoro mogi joma rango kamachielo bende wadani wadhi wagweng'e kendo wadhi kanyo e county ma Siaya odiochieng' makawuono komiti mano yiedhi mano bura ma Siaya mano nego bed ni rango mano paro mar golo kata paro no mar twak ewi golo oko jalup governor e county ma Siaya mano William Oduol odiochieng' makano dhi pedho report margi ewi thicho oko Oduol mano bende bedo kacha kaluno odiochieng' makawuono mondo ka wayude wadhi kelo nigi bende e yo moro makare kamachielo kanyo bende nyakwara moge jwang' wadhi bedo kanyo ka waluoni okang' moro machielo kapod wantiere county ma Siaya nek ma coach ma Siaya nyakwara moge jwang' wach mochopo okinyi makano ni miyo moro ma hike ni e diere jahiga 30 bende odonjo wach ni oyudo masira modonjo kacha county ma Siaya ahinya sub county ma Bondo miyo no majigni 30 onego min mare kaeto onego nyathine manyako kaeto bende owuok modhi onego osiepne mawuoyi kaeto en bende ochwe okawo ngimane owuon mano bende otimore okinyi makawuono jofamaro mantiere county ma Siaya Mulindi Kari kachiel koda ka Joja Molo medo luwo wach makamano kendo wami ler e kinde mabiro wach makamano timore sub county ma Bondo kendo bila medo mana luwo wach machalo kamano kama miyo onego min mare chako dhi onego nyare kaeto bende odhi kacha onego osiepne kata boyfriend ne mano osiepne madichuo okinyi makawuono mana report mo medo luwo yo makare kina wakelingi kako medo mana yude nyakwara moge jwang' mineno kanyo mano en nyar jalup jatend piny Kenya machon Mudi Awuori mano iluongo kanyo ni Maria Elizabeth ni jatich mano e Senate mano mapacho kae kendo ne owito ngimane odiochieng' manyoro od burano mar Senate ne oyudo thuolo mar kawo wacho ni nyiriri moko kago matin mondo migi pare kendo kuom tich mosebedo kacha ka otiyo ahinya e od burano mano ma Senate mapacho kae mano bende kaka jotelo mopogore opogore medo oro ote magi mag lit gi kuyo ne jalup jatend piny Kenya machon mano Mudi Awuori ote makamago moting'o ote mara jalup jatend piny Kenya machon bende mano Kalonzo Musyoka ma en ogai mar Wiper machielo bende oting'o ote mag Gideon Moi ma en ogai no mar duond burano mano mar KANU ma bende oro ote margi mag lit gi kuyo ne anyuola mar Mudi Awuori mano kuom lal kata tho mar nyare maduong' kanyo iluongo ni Maria Elizabeth mano bende nitiere kar kanyo kora mogo joko mondo chunye oket kama kare odiochieng' makawuono en gino miluongo kanyo ni farming field day odiochieng' makawuono jopur dhi yudo thuolo bende mag nyiso gigo mopogore opogore matimore kacha chenro mag pur kachiel koda ka iwacho ni e kinde magin e pap kacha gin gik mage monego bed ni gitimo chenro magi kale ber mane magiro iye kacha mago timore e county ma Siaya odiochieng' ni makawuono bero pur e county ma Siaya ere kaka inyalo kete e okang' moro machielo walueyo makare ang' wawinji ni jopur to kendo giwacho nade mano ka gintiere e county ma Siaya kamachielo bende nyakwara moge jwang' ka wantiere kar kanyo mano jatend piny no ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni report mochopo kawuono kokale mano report mabende noyudo kowuok kuom achiel kuom apisas madongo e sirkal ma Uganda Museveni ogamo corona kendo mano milo mantie kawacho ni ngimane to ni kare odhi nyime kod tije kaka jatend piny mano ma Uganda kendo odhi nyime kod yudo thieth e kindego bende matuo makamano entiere godo kamachielo nyakora moge jwang' mano jatugo masulwe mane tugo kata ne club no mar Paris Saint-Germain mano
Lionel Messi mabende osebedo kacha kowuok e club no mar PSG kendo wuok kacha achiel kachiel kodhi riwre kod club no mar Inter Miami mano mantiere pinyno mano ma Amerika. Mano kowuok kanyo osebedo kacha ka ilieko ni dipo kowuok kodok e club mare ma Barcelona, kata kamano oyo ochomo pinyno mar Amerika ka jotugo mamoko bende nyakora mogi joang e season makoro rumo ni inyiewo gi kod klepe mopogore opogore. Jotugo mamoko bende ang'wa koni e weche manyien mag migago ka kacha kod ng'ichwelo ni ginto gichomo kama chalo nade. Jatugo kaka N'Golo Kante kachiel koda ka Karim Benzema bende koro dhi e joloch mar lig no mar Saudi Arabia, ma bende gidhi bedo kacha ka gin jotugo masulwe machielo wuok e lig no ma Ingereza, to kama chielo bende moro wuok e lig no mano ma pinyno ma Spain, mano kanyo bana La Liga ni gidhi e yo machalo nade. Lionel Messi koro dhi riwore kacha kaka jatugo achiel kuom jotugo masulwe madhi bedo kanyo e pinyno mano ma Amerika, kodhi bedo kacha MLN kobedo kar kanyo. Gik mopogore opogore modhi bedo kacha kotimo jatugo madhi goyo wacho ni NF forward madhi bedo kar kacha ka entiere kacha Inter Miami mano mantiere pinyno mar Amerika. Nyakora moge juang mano koro kosiwo kanya club no mar PSG. Koro nitie ligi nyakora moge juang luong kacha ni UEFA Europa Conference League. Joloch gin jok mage. Joloch e jogi. West Ham koro e joloch mar Conference League. Tugo mabende gise tugo thuolo godutano chakre nyaka giko onge kata tim achiel ma oseloye kar kacha. Gima nyalo paro e club no bende mar Gent mane girado godo e tielo mano mar quarter finals ka gichomo giko mar league margi. Gino mantiere kar kanyo en ni Jakenya moro ni tugo kar kanyo, mano Joseph Okumu mabende ni jatugo machon mar Muhoroni Youth. Iwacho ni nyaka sani West Ham gin joloch, to kata ka gin joloch poch gi pak kuomgi. Iwacho ni mano e okombe magiyudo mokwongo are higa mara 1965 en okang' makare. Poch gi pak ne West Ham United e boja tend gi mantiere kanyo mano David Moyes. Nyakora moge juang mane mantiere kar kae ka weche gi thoth ahinya okinyi ma kawuono wamedo mana luwo ni gi achiel kachiel. Are ne wayudi kanyo okinyi ma kawuono ka wamedo mana luwo gi achiel kachiel mano kuom utewa mag fwambo. Wacho ni kuno opogore ma wayudo gie wamedo mana koni ni mage maloso weche manyien odiochiengni ma kawuono. Nyakora moge juang gi kanyo ina mkoro mondo mi walore weche mathoth pon tiere kar ka. Aduogo kae kod twak mabiro lose en chenro mar loso budget. Ang'o mosebedo kacha katimore nyaka sani. Budget ka koro idhi som kanyo juma manyien. Tiende nang'o? Oganda jo Kenya kama gintiere girito neno kendo winjo ni sectors mopogore opogore omiyo omenda maromo nade. E nonro mag gazet no winjo kacha migepe makoro bende omedo omenda, moko bende mowito omenda, to chal mar wach en mane. Iloso budget ni yo machalo nade. To ko wach ni counties omedo omenda maromo kacha kata bilion 15 sani. Tiende nang'o e kinde mabiro? Jatend piny Kenya nigi ting' mane? Od bura nigi ting' mane? To bang' kata kosego koke paro mag chike kata mago mag omenda, ting' nitiere kanye mar neno ni onon budget ni kendo mondo tim gin wach kar supplementary budgets ka gin to tiendgi gin ang'o. Wada kolni manyakora moge juang kochako sani makora ka yo sani ka ng'aduogo to akan ka kod jolo nyocho mag uchumi bed kodwa nyaka giko mbako romo ka koro nitiere kar ka. Koro ka wantiere kar ka yo makaw sani waduogo mondo mi wadhi nyime kod twak makamano. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chango na kelo ni chal mar fwambo. Pod aduogo gi twak kik idhi mabor.